tarik 26 mokalo nyocha oyaw ayanga skunde pacho kaendi to riwruok mar KUPPET nolando ng'anyo margi kendo osebedo ka norocho chenro mag somo e skunde mag sekondar manitiere e pacho kaendi. Sani endi neno ka KUPPET ogolo chik mondo mi jopuonj mage odog e skul. Un kaka jonyuol kaka achiel kuom jomotelo ne jonyuol e kaunti ma Homa Bay kaendi, ere kaka ma osenene pek kaluwore gi wach ng'anyo mano bedo ni to sani pod neno ka mutni pod omako riwruok mar KUPPET no ka nitie jopuonj ma pod ok mor gi okang' mane Akelo Misori okawo mar chungo ng'anyo kendo golo chik mondo jopuonj mar KUPPET odhi nyime kod chenro mag tich. Jopuonj odhi skul ka thothgi ni kod jur. Ere kaka ineno kama nyalo hinyo chenro mag somo kaka achiel kuom jomotelo jonyuol e kaunti ka? Erokamano, gima osetimore ng'anyo mar jopuonj ohinyo ahinya kaka wan jonyuol. Nikech nyithindo ne wasetero e skul, pesa mane wan godo mane wan kaka jonyuol watero nyithindo skul, mane waparo seche ma gin e skul no, nyithindo nyalo chiemo e skul kanyo maber, maonge problem moro amora. To koro chopo ka nyithindo ochopo e skul, to giyudo ka jopuonj onge, kendo iyudo ka jo-KUPPET nyiso ni duom nyithindo mondo utim ang'o, uduog pacho. To seche ma koro waduogo nyithindo duogo pacho, nyithindo gibiro chamo ang'o? Koso wan bende wadwa nindo kech kodgi. To mak mana ng'anyo mari to ne ber kendo ne gitime sama ber, to mak mana makosa mane oyudo bet ahinya kendo ma jonyuol winje mapek ka iyudo jopuonj leaders mag jo-KUPPET idhi golo nyithindo ang'o, iyudo ni nyithindo dong' e skul, jopuonj mane skul bende mokim ng'anyo mano kodgi bende timo ang'o, idwa nogo. Aparo ni ng'anyo onego bed ng'anyo mamuol ahinya makata wan bende jonyuol bende wabak ng'anyo margi no kaga timo maber. All in all, waneno matek ahinya nikech iyudo ka nyithindo moko ma Mombasa, moko wa Nairobi, kata bende ne ogis jonyuol buongi, to kata kama gisibigi onge kamano, to gimobedo malit ahinya kaka janyuol, pesa mane gibedo jumbe ariyo magichamo bibi duognwa. All in all, nochopo Friday ochako ka godhiambo doguro skul. Koro waneno matek ahinya nikech piny tek wan kod wa jonyuol ka, to bende jopuonj wauko gi lwedo. But to gima koro mama koro miya kaka jatend jonyuol ma Homa Bay kaunti ni ng'anyo bende fruit maber ok ber. Koro ma ok ang'eyo. Koro ma aneno KUPPET omako. To kone KUPPET ok nikech umoja ndio nguvu, utengamano ndio dhaifu. Koro all in all, jonyuol matek. Jumbe odong' jumbe ariyo, nyithindo chako piny. Only 3 weeks. Then these students are going to start their exams. Koro what did they cover jumbe adek nade? Jagoro iwinjo ka jagoro mar KUPPET kaunti kane wacho ni ng'anyo mar KUPPET ochunge mana kuom kinde matin, ma kopo ni gigo magidwaro kuom TSC kokalo kuom sirikal ok otimnegi to gibiro dok ne ng'anyo. To wang'e ni mae nie tam matin mogik e kalenda mar somo e pacho kaendi, kendo mae thuolo ma jopuonjre ikore mar timo penj madongo mag giko higa. Iparo ni kopo ni ang'o monego bed ni sirikal timo kaachiel kod riwruok mar KUPPET mondo mi tiek wach mar ng'anyo ni chutho, mondo mi chenro mag somo kik bed kod ng'ikruok kaka ne waneno kotimore e skunde ma iyudo ka jopuonjre osebiro e skul idwoko gi dala kendo thuolo machuok KUPPET chungo ng'anyo kendo idwaro mondo jopuonjre odog e skul mondo odhi nyime kod chenro mag somo. Erokamano. An kaka jagoro mar jonyuol ma Homa Bay kaunti, akwayo ni sirikal obede mesa kod jo-KUPPET kata gi jo-KNUT bende mondo they should always speak one language. Mondo jopuonj bende kik hinyre, kik jopuonj hinyre to be sincere. Kech iyudo ni japuonj opuonjo kata ng'ama ofuwo mabedo ng'ama ber. To ng'ama ofuwo biro kopuonjoni chamo pesa mohinge. Mamano en makosa kendo mane lit ma jopuonj ni godo. Koro akwayo jo-KUPPET gi jo-TSC and the national government, they should have what is called dialogue. Ndio osiepna moro engineer Joseph Obiro owacho dialogue ema tiyo kumoro amora. Jo-government nyaka bed gi jopuonj kanyakla achiel mondo they should speak one language, because maduong' ahinya momiyo jopuonj kata gimie skul gi nyithindo. Ka nyithindo onge, jopuonj onge. To koko timnegi maber, ma jogo moko bedo gi dialogue achiel, to aneno ni kar koro onge. Amiya kan awuon abiro dhi kata malo kono mondo aneno kata mana Nancy Wachara. Awuoyo kod bende gi jopuonj, timne jopuonj maber. Mondo jopuonj kik ketnegi. Nyiri jopuonj ma Kenya kata ne uji, because assume that gima jotimore niya, japuonj ong'ado loan mare ok otere bank, ong'ado sako ok otere bank. In paro niya,
Ka be japuonj ne kana be gen chiwo kana go to school. Nyathini go to school seche go. Koro dialogue is the most important thing, and the implementation of what has been discussed in the table. Thank you. Erokamano ahinya. Jagoro joka